manitie. Yes. To kane wachako twak maro kinyi makawuono Maureen, ne wang'iyo moko kuom counties ma jopuonjre mathoth osedonje skul. Magine atamalo 97 kadhi malo. County ma Laikipia, Nyeri, Samburu, Wajir, Nakuru, Nairobi kaachiel kod Marsabit. Mage counties ma jopuonjre mathoth ahinya osedonje skul. Gichiegni chopo 100% transition kata kamano nitiere counties mamoko. Kajiado, Kilifi, Narok, Isiolo, Bungoma, Baringo. Mago ma jopuonjre matin kende mosedhi e skul. Ng'ato nyalo bedo ni penjore nang'o miyo counties moko timo maber e wach mar 100% transition to moko dong chien. To counties giduto, waduto wan mane Kenya ka. Ang'o matimore? Ang'o miyo counties moko loyo counties moko e wach rwako jopuonjre e klas 9 kata form 1? Joyce wanyisi adiera makende. Counties miluongo except Nairobi. Gin counties ma population mag nyithindgi tin ga. Except Nairobi. Ko nyisa ni Nairobi is 98%, I would say so. Anyalo wacho ni manadira. Nikech ing'e ni Nairobi, civilization kata lony mantiere kind janyuol man Nairobi opogore gi lony mantiere e kuom janyuol mani mabor kochacha. To population bende wawuoye ka. Ma kaka nyalo bedo ni ei county ma wach kata ni koro Wajia, iyudo ka nyithindo, awacho example, nyithindo kata mano timo penj kachacha ne gin nyithindo kata 500. To 500 gidonge ni population notin. Kagi dhi school mudong kata mana 2-3 moko, tinyiswa ni 98%. Which is the representation of the place ma okwa dispute, okwa tamre kata matin. To, kidhi county kaka wach ni Siaya, population ni malo. Iyudo ka gin kata 3 times kata 4 times the number manitiere kocha. Koro samidwa nyisa ni county ma Wajia otimo maber, okanyal wacho ni county ma Siaya otimo marach. Nikech the truth is population mani Siaya opogore gi population mantie Wajia. Therefore, gini onego bed mana ni ing'iye on each and every individual child. Did we have bene watiyo matek mwa make sure ni nyathi Kenya odhi e school? Kanye maparo ni penjo wa onego bed ni betie. Ok onego bed ni wawacho ni wa compare ni kuchocho nyithindo no dhi mang'eny. Gini eni population ma kuchocho chal nadi, population ma Siaya chal nadi. Koro nyithi Siaya gi adi modong' tadi modhi. Yes. Adwa nasoma ne moko kuom